Rwanda noloyo tielo mar abich mar Sunshine Development Tour Tournament tok bedo gi tugo maber e tielo mar abich e buche 65 manotugi Roero kendo tieko kodong' buche 10 ma en loch mar ariyo ne Sunshine tok ne loyo tielo mokwongo manobagi Thika. Ne onyiso tugo makare e tielo mogik ka obembo ja Nigeria Godwin Okoko manomako namba 2. Mike Kisia bende ne ondiko duoko mare makare mokwongo ka okawo namba 3. Tugo mar Roero ne ochiwo thuolo ne jotugo mag golf bero chung' margi mar jotuk golf maraga e piny mangima. Tielo machielo ibiro bagi e piny mar Rwanda dwe manyien. Ara.